LTN. Your trending mission. Prince Inda, nilisikia yule jamaa anaitwanga aje, anaitwa Kasipul. Juzi alikuwa anakuambia ati we ni king of Wangla, sijui nini, we ni international. Hakuna, asikudanganye, mtu asikudanganye ati uko international. Hakuna international huko. We bado wewe haukujafika bro. Hakuna kitu umefanya. Wale watu wamefika international ni watu wamefanya vitu, watu wako na studio zao, wamesign wasanii, wana support wasanii. Unanielewa? So kwa hivyo hawa mafans ama Kasipul sikudanganya ati wewe ni king, wewe ni international. Hao watu in the next 2 to 3 years hawatakuwa na wewe. Unanielewa? Acha niongee dholuo ndio unielewe. Ne Prince Inda, ingama duonge studio, ingama duonge thumka sani, ingama duonge Wangla kai. Los nwa studio mari miluongo ni Malaika Studio. Mondo ya uplift go upcoming artist gi. Sani ingama duong podigolo ni thum gi Wood Phoebe. Yes okrach. Angeni samoro osaini une under contract. Oknyal moni keto your own studio. Oknyal moni establish your own studio. Inyalo establish your own studio mondo ya uplift go upcoming artist. Mondo wangego ni Malaika band nigi Malaika Studios more support go artist, upcoming artist. Hiki tulikuwa umekuja na ati Malaika Festival, hizi hakuna. Hizi Malaika Festival enda nazo ukishakuwa na studio yako na umesign wasanii hata kama ni 2 unawasupport. So ile time ukienda Malaika Festival unawaonyesha watu hawa ni watu wangu, mimi ndio nawasupport, mimi ndio nimewasign. Najua kusign mtu si kazi rahisi, but weka studio yako pale, uplift upcoming artist. Unanielewa? Ukiwa under contract na Barikiwa Studio haezi kukuzuia. Oknyal moni keto independent studio mari. Katamana Rayvanny from Tanzania. Engi studio mari miluongo ni Next Level. Lakini obedo sign giwa safi. Koro ketnwa studio maki keto ni ya upcoming artist kadwa record. To standard rates magi gin siling 8,000. Tini chulo ne siling 4,000 kata gin ginyalo chulo mana siling 4,000 to gigolo thum. Ti support go upcoming artist. Mane kokwa bro ngeni in ngama duong e Wangla kaka Kasipul gini gi joma wuondi nin king no. To kiwera under Barikiwa Studio migole thumbe ni emedhi go mbele. Mano onge okinde king. Wan pokwa bedo gi king mane wan ge Luo music no setho niluongo ni Kolela Maze nigolo nega thum gi ngato ni Alwach Kanendo. To Kolela Maze kano seyudo fame mobedo kende nodhi obedo gi production mari miluongo ni Ola Production ne miyo ji platform. Ji te mane ni Kolela no yiene ngato ka ngato wewe ugolo wende. Odham wembe gini nogolo wende gi, ukia chao gini nogolo wende gi, odonga gwata gini ngato ka ngato nene gi wende e band Kolela. Ma Kolela kanogolo album yuro mane Kolela nigi wende 2 kanyo, lakini modongi to mag jogen matende ni notemo uplift joka nikech noduong by then e Luo music industry. Koro insani in gi fame, in gi ji, uplift upcoming artist gi by establishing your own studio. Nikech Barikiwa Studio upongo sana. Barikiwa Studio upongo mondo mi upcoming artist tude na fast ma the record thume tek. Okinyal kona ni idwa the record thumbe ni kaso Wood Phoebe way to support upcoming artist ok nyalore. Mane ok nyalore. Nikech un kacha 24/7 to un joma dongo otingo Musa Jakadala gini, otingo Kianga, otingo ngaji te. Un Barikiwa Studio ni emuneno. Okukete studio mekeu. Ange maber ni samoru e contract. Ok nyal mondo uketo studio mondo kony go ji jo upcoming artist. Gini fame maro Wangla ka waseneno ji ne wan gi Tony Nyadundo, ne wan go sogo ji mang'eny. Ok bor machigni ka dhi lose fame 2 to 3 years ka jo manyino se overtake. Ko se overtake ang'o midhi nyiso ji ni ambe nan jathum to natimo makama. Ng'ani ka ng'ama nagolo. An nagolo ng'ane. Ibro nyiso ji nango ni I was once a famous Wangla artist. Apana temnwa gimine na koni ni ketnwa Malaika Studios ma support upcoming artist 100%. Kata ka koro dhie Malaika Festival tinyiso wasanii mikonyo go biro wernu e podium waneno gi mondo mi wami luor. Mane kaka ji timore, mane kaka ji konyore. Iwinjo sami se yudo fame ti konyo joma ni bangi. We flock in Barikiwa Studio.
Emo mi ahero ng'ani luongo nang'o cha Javan Makadori. En gi studio, en very independent kendo en very friendly. Kaka in Prince Inda establish mondo ibed CEO of the company, of the production company, mondo ikonji ibigi new things. Mano kok ibro bedo king. To ji kik wuondi oko ka pa de bire pa ni koro nyocho teri Qatar koro in international. Hakuna. Ni kata jomo sebedo international artist. Ni P Square gini maka joma negi studios magi. Ni Diamond nigi Wasafi yo sign Diamond or sign Harmonize gini no wuok mo obedo gi lebo magi o sign ji mang'eny. Alikiba nigi studio mage joma ni international. Lakini bedo international ade to sign ni Barikiwa studio. Mandong miriambo. Mano is total liar. Mano is totally uyano mano miriambo kizungu akia imbi kia okidhi winjo maber. Iwinjo lost studio mari mondi kony go upcoming artist. Mane message mano ka Yes, Nyakwaramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kaka wuono wachako duogo kendo gi weche mopogore opogore. Ng'ama kelo ni chenro ni kaka pile idenda ni Omari chien ojemone mbele chien emineno to mbele emiyoko. Kawuono ni endi ma iluongo ni celebrity gossip, wan gi gik mang'eny mwadwa ni wuoye matin kendo adwa ni wachake mana mapiyo piyo. Kopo ni poki subscribe na YouTube channel ni endi, inyalo subscribe mondo mi samora mora mwakelo gik manyien tiyudowa mapiyo piyo. Amedo paro ni kayacha endo ni wiwok nya wil gi jok ma nyocho gonwa kura kanyono endo kendo meduru lemonwa. We hope for the best. Kwa win to win kanyakla. Omiyo wamed mana keto lemb geno kanyono endo ni kochopo tarik ma wabiro dhi kayacha endo e Marwa Awards to LTN to be emerged as one of the best or the supportive Luo platform. An kaendi kawuono wach mwadwa ni wamipeka ahinya. Pod en mana wach thum ni mar wan entertainment industry to sama entertainment industry mane piny Luo dhi maber eka kata wan bende wamor. Achiel daer mar wacho ni jok mang'eny sani ni donje ohangla kendo upcoming mang'eny miwinjo en mana johangla. Ang'o momiyo waero comfort zone? En ang'o momiyo ok wadwa creativity? Ji ohero shortcut nikech giseneno ka Prince Inda make it, some other people make it through ohangla. Why don't some people come with banger? This is a question that has been there. Ng'ato nowacho ni gik mwatimo setim, but inyalo ng'iyo folk, those people motimo business nyalo understand. We have what we call opportunities. Ng'e kuonde modong' gi rem tipi godo. Ineno, maendi biro keto entertainment industry malo. Ok ni Omari sani kadwa donjo e thum nyako go ohangla. Ng'awa kadwa donjo e thum. In fact, kopo ni ati sani wachako ni wakwano joluo ma jobenga, inyalo kwano gi. Sana kiwacho ni koro wakwan modonjo e thum machiegni, they are countable. But ohangla to kata nakia moko. Ohangla kata nakia. Kore ing'ama jathum, weuru wero kumaridore ni kumose losi to ukawa direct. An gosiepo moro aluonge ne LTN ambassador Mombasa branch, iluonge ne Mr. Kede. Mr. Kede wacho kacha ni yawa jomoko dhi e benga music, Luo benga music on its own. Benga winji kaka nogoyo kanyono. Yawa uwe benga nang'o upcoming artist. Benga en thum man gi fans all over.
to joma go benga onge sani. Kine upcoming artist dwa ringe Ohangla, kine ng'ani dwa dhi Ohangla, but benga artist nigi fans. Makun kantie ng'ama nyalo wuok mago benga artist e yo moro makare. Nyasa chiel inyalo bedo gi market. Inyalo bedo gi market gi sani joma nego benga en kaka usitukale sani oseti. Dola Kabari nego benga oseti. Owino Misiani manego benga nosetho. Odhiambo Taska manego benga nyocha winjo ni owe thum dwa dhir Nyasaye. Dola Kabari gini nowe thum. Tindo go thum mochomo yo. Akwayo uni upcoming artist practice uru goyo benga. Go practice uru goyo benga. Benga ng'ama ching'ore ne wuogi mago benga yo makare. Bro dhi mana gi jo Ohangla masani ni on top gi draw. To kiki wach ni kiang'o abro ng'am producer mane mabro tip produce na benga. Dhir Kido Jaugana African Master Studio. Aparo ni gin gi gita kacha, gin gi gimora mora. Manya joma nyalo go gita, ng'ama nyalo go solo, first rhythm, second rhythm, to gi bass guitar. Tidhi practice go benga. Practice uru go benga. Ohangla be ber ndi lakini it is congested. Yani jing'enye sana. Iwinjo? Jing'enye sana kata mana kidhi Kongo. Anamiu example kono gik madier. Kidhi Kongo. Jo Kongo onge gi kaka gigo rumba to gigo lingala. Onge thuma gisewe chien. Ibiro winjo ka Fally Ipupa goma na rumba kendo kuonde moko ogo lingala. Lingala pod dhi mbele. To we benga nang'o. Upcoming artist. Biuru gi challenge machielo. Go uru benga. Sani benga, market mar benga ni nono. Nikech ng'ama go benga onge. Donjuru e benga. Jomoko upcoming artist mago Ohangla gi jomoko we uru Ohangla. Jomoko dhi e benga. Jomoko bo dhi e rumba music. Nyaka nyo Musa Juma tho uwe John Junior chamo gini kende. Uwe John Junior chamo gini kende unuringu dhi Ohangla. Ohangla to jing'enye machalo mana luang ni mafuyo. Luang ni moneno ringo. We John Junior chamo rumba kende. Donjuru e rumba. Diuru e benga music. Udhu gol benga. Mondo joma noero benga bro miyo mana nafasi. Bro yudo ng'ama chal kama wuok go benga. Benga mamit ng'ani go benga mal nade ni. Go uru benga, ne uru jok mane go benga chon ne wan gi Kolela, ne wan gi Owino Misiani, ne wan gi Osito Kale, ne wan gi Okach Bigi, ne wan gi ji mang'eny mane go benga music. To gin te ne gin gi chiro, ne gin gi market. To koro sani gimomiyo jo Ohangla ok nyal bedo gi market kech Ohangla en rhythm achiel, beat en achiel, dengo cha en achiel, dio duond be koro keto ni en achiel. Koro kunyal yudo market maber. Benga ne ji ng'enye kabisa, ne nitie nyaka Julie, ne nitie nyaka Omore Omina Diki, ne nitie ji mang'eny mok nyak kwanore. To gin te ne gin gi fans. Ne gin gi fans. Go uru benga, go uru benga be, go uru rumba. Winjuru kaka benga ne mit. Mane thumo dhamo embe kane en kaka Olela mazi. Winjane uthum. Ang'amo nudhi e benga. Jomoko dhi e benga. Iwinjo kanyo no endo ni jok masane goyo ajawa. Not ajawa. Goyo gimoluongo nago. Jok masane goyo benga. Okwar ka eche endo Dola Kabari, lakini Mr. Kedimbi wacho maleto mer. Iwacho ni Dola Kabari tiyo go thum mochiko yo. Dola Kabari uti. Mr. Kere. Dola Kabari uti. Market ke sani joma nego benga en kaka Usitukale sani oseti. Dola Kabari nego benga oseti. Owino Misiani manego benga nosetho. Odhiambo Taska manego benga nyocha winjo ni owe thum dwa dhir Nyasaye. Dola Kabari gini nowe thum. Tindo go thum mochomo yo. Akwayo uni upcoming bathe kacha endo ichake paro ne jo Ohangla ni
onego bedni kopone igolo thumbi moro to onego bedni itimo gimoluongo ni clout chasing. Iwinjo? Clout chasing en tiende ni inyalo tuch gi wach moro ma maybe kel attention mar ji. Inyalo kata mana tugori ni ng'ato dwa nega, an chiega oweya. Koro sama ji pod wach chiegi otimore nade cha, nikech people are so concerned gi gik matimore ne ji to mana ma negative. You know, mano e gima Mr. Kede wacho kanyono endo. But in most cases, nitiere be joma osebedo ka dhia ma fine ma bende ok oketo gik moluongo ni cloud chasing and the rest. Kech cloud chasing no be ka umana to en nomaga. You can cloud chase by the way, but samoro bedo ga manoma matin. In kaka in kanyo, what is your take on cloud chasing? En gima nyaka tim koso thumi nyalo wuok kata koke cloud chase? Because I know there are some people must make it without cloud chasing. Mr. Kede pod wuoyo kanyono endo about that one. Owacho ni jathum mar ohangla nyaka imany yo mathumi nyalo gogodo viral. Ohangla a music industry nyaki bet controversial, nyaki chase clout. Mana dieri e thum mora mora nyaki chase clout gi ng'ato, nyaki bed controversial. Ok gola thum ini leng ni anagolo thum tikono ji idhi kono ji ni anagolo thum. No, nyaki many yo ma thumi penyago, nyaki many yo ma ji dhi stream go thumi, nyaki many yo ma thum dhi go viral. For example, ka nidagolo thum next week, nyaki many gima miyo ji dhi wuo thumi mina golo ni. Nyaki many yo through thin and thick ma thumi ni nwadhi penyago mondo ji owinje, mondo ming'eri kata mondo midhi viral. Kaka sana aneno ka jomoko nyocha osewacho ni Prince Inda is the king of Ohangla, ma kuoma mano is a no. Koro sama Prince Inda ma pod ni mbele ni idwa golo thumi ni jo Ohangla, many wach mora mora ma bro miyo fan Prince Inda wuoyo ge thumi, obed negative obed positive. Inyalo kata wacho ni omera na golo thum ma wang'ni, ma kata meke madwa golo ji oko e pap, ma golo nyaka ji kata obed mana Prince Inda thuma ni golo gi rituru ne. Koro idhi provoke fans mag Prince Inda to wuoyo marach negative or positive ka girito go thumi cha. To sami se golo go thum ma thumi cha ni out ni segole to ji tedi biro winjo thumi cha. Joma dhi kawe positive way, joma dhi kawe na negative way nitie. Sami kawe on a negative way or a positive way, no the viral ing'eri gi thumi cha. You understand? Thumi is all about creating controversies, cloud chasing. It chase cloud. Kaka nyocha neno ka Tommy Sifa oyanyore gi Onyija Lamo. Ukono Onyija Lamo no Onyija Lamo ini rume ground bibed jalweta. Mano was a very good matcha gi maber. Lakini kono nyaka obed gi ma continuous. Gimi oji wuoyo fans maga Tommy Sifa wuoyo, fans mag Onyija Lamo bende wuoyo. You understand jo Angla? Okinyal beda ni an agolo thum kama no. Many influencers kisegolo thum, many tiktokers, youtubers, joma ni Facebook, bonde wuo kod gi ket thumi cha jiwe, gi push ni thum. Kaso kija thumbo kinyal yie ni ng'ato inga, no hapana. Kech ma is a game. Ma is a game. Wakao niya for example sa nentie awards mida miluo musician kata Ohangla musician. Nentie award moro ma ji bedo nominated. Koro iti sedhi sewacho ni ng'ane is the king, ng'ane to inga. Matero ni fans ni kate onge ng'ama dhi vote ni kata chiel kech you are weak. Gidhi vote ne ng'ama ni sekono ni oingi cha. Kata sanu nanon lweny magore kata mana e kind piny lweny manyocha gore kind piny Russia gi Ukraine.
Jeep mentally wange maber niya Ukraine ok nyal go Russia lakini gin gigoria goya kaka gigoria goya katuber mane jo America miyo gi support wane ja America ka an fan ni ane ja America ni mabro mi support mondo gori gi jo Ukraine wange maber ni Putin to ingo jo Russia jo gini jo Ukraine lakini president ma Ukraine ok nyal yie uneno anyiso gima dieri for example kata mane hip hop ma Kenya ka between Octopizzo gi Calligraph joka winjore chini ya maji lakini kogik sa tom to gigwere mondo giket fans gi obed active you understand thum ka dwaro controversy kata mane mbarambamba sani ogolo amapiano iluongo ne Yumba kendo thum mamit ji sani wuoye gospel to jo mielore yani bedo controversial okibero kanyo ni bedo create something so that people can talk influencers can talk about your next project mako bedo released ni to people are aware jiburo bedo gigali ni thum ngane dwa golo ma iwuoye malich ni wang ngane dwa golo thum malich mane kaka ibro dhi mbele obiyo dwado pignis ine upcoming artist ma is very strong sami dwa dhi golo wa next thing create something mondo ji wuoye big new ideas sani ada nyiso thum Prince Inda mar mama watoto mano go gi bahati ne ji wuoye before lakini odhi timo collab gi ng'ama duong thum no hit magik mano medo Prince Inda dhi mbele lakini ni bedo kanyo in jo angla pangala golo thum punglu omera otek nyaki bed ng'ama chase Clout itafuta kiki ok ni gola thum kanyo punglu pangala what do you expect chase Clout gi thum idwa golo Bana ka pod wane weche thum kanyo no endo iparo ne MCs ni gimbende koro gi lack creativity mar MCs odok piny sana ne mar gik ma gitiyo godo pod en gik machon mono Ogina Koko emono kelo mane momiyo owacho kacha ni Ogina Koko will still be ranked to be one of the best Luo MCs so far nikech ji tiyo mana gi gigene kanyo no endo otemo kowacho kanyo ni un kaka MCs onego bed ni sani be koro ubire gi new things where gik moko community ogo chon mar podi welo chalolo nikech mano chalni podi tiyo gi identity mar Ogina Koko koro ing'ama MC to in kanyo no endo apa ni gimoro moro kowachi to we take it positively koponi you want to learn iwacho ni learning do not stop we can stop schooling but not learning koro ng'ama ni oko kanyo no endo apa di winjo but podi nyalo winje directly ka our ambassador wache kanyo no endo ne MCs mago wangla kata MCs ma e piny Luo mae momiyo Ogina Koko is always top MC in Luo Nyanza nango nikech weche mogina wacho tema umbu wacho uka originality mar Ogina utiyogo Ogina kano wacho wach moro kani podi MCs take adlonge stage ni podi miwacho Ogina kano wacho ni kia anan gi kia ngote moro nade abepokalando jite wacho wachni welo dhi chalo lo jite wacho wachne ne kida bedo MC maber be gi words gi create your own words los weche midwa wacho weketo ni gima ng'ato se wache mimi wacho no stage onge chieng mibro kopo go gir ng'ato mi dhigo mikal ng'ama no chake cha nikech jibro ng'e maber e wigi ni kopo ng'at cha koro wach mar podi anytime udonje stage olowa if you are MC ka in MC e Luo Nyanza be gige ni mamagi owuon be with your originality create something new los weche ng'eny weche opongo piny ni minyalo wuoye minyalo create mimigo ji nyiero wekero gik Ogina Koko wache mumbu wacho gik Ogina Koko wache mumbu wacho kore in ng'ama kopo Ogina ni
Koro kindugo gin ere ng'ama nyalo wacho gini maber. Donge no gina nikech ogine mong'e kaka wacho gin mano kelogi. Koro MCs te bede uru unique. We ukopo gina koko, ok inyal kopo ng'ato mikalo, ok nyalre. Nyaka tibede nyaka ilos mari owuon. Koka jopiny dhi ng'eyo ni kare in talented, in gi talent moro e kanyo. Lakini kiwuok no imako mic MC podi kyote moro nade gigi gina ka. You are fake. Mano in fake. Man gigi ni ma unique makimako nwa mic. To wang'eni ng'ani is original. Lakini kikopo gina pod bro yudo gik ma dongo moingo. Ere ung'i. Bas kwa dhika endo wang'eyo pado manowuok manyien mar Aroji Chogo mawuoyo ewi owacho wacha ni min nyathina. Pado mar Aroji Chogo mar min nyathina. Pado mar Aroji Chogo ni endi en thum mamit kabisa kendo ji otimone challenge, odonjo ji kendo ji orwake. Iwinjo iwacho ni wan kaka artist wan watimo gimoro to you release it, then it depends on how fans will take it. Now when I was going through some comments on YouTube, on Facebook, on TikTok, there are some comments that call for our attention. Wachore ni wende ni endi kata bed ni omet kamano kaki winjo aji miele no endo. Nitie kaka wacho ne ma wend Prince Inda. En kapok wadhi mbele adwa na ukunga wuoye matin. Chien kaya cha endo nitiere kaka jothom ne stop gaji. Joma mako video, joma mako cameras ikono ni ruwe stop it nikech mano wend ng'ani mano wendo mari manyien pok ogole. Nikech ni chich ne wer kopo ni ulik ka ji omako kamano to ng'ato nyalo ringo makwongo gol. But an ma gima koro adwa nakwar jopiny ni it is an added advantage kopo ni wendi ng'ato mako. Mana adwa nakwar upcoming artist kata Inda ne tamoga ji mondo kik maki. Inda gima koro muome en crowd ma en go. Ok nyal zimte. Chon mono pod en gi crowd moko matin manyalo pong'o ot. Naneno ka kata wani tamo mari no mari wewe. Inda wacho gani wewe. Adi no dwa ni zim kamera. Umari nyash tikore ni wewe tiene na zim kamera. But koro crowd nature duong. But you can learn from Inda ni okochuno ni nyaka izim ji. Sani nitiere wende Inda mang'eny ma ji ong'eyo, ma ji wero seriously. And let me tell you something with music. Music ok winj ni to donjo ni. O take sometimes ma brain absorb go ma kori ng'i kode. Kasto onge thum mamit ka thum mose donje wiye. Onge thum mamit ka thum mose donje wiye. Let me tell you the fact. This is a fact. Ndalo mono ema jalamo maji. Jine wacho ni hawa. To manga maleyo ni hawa. Mato kori imielo na. But kako isiwinjo thum kisewinje kose leyo kawuono leyo kinyo leyo ruche gicho donjo ni. Kori chako we you sing along. Because music kao time mondo donji. Kose donjo to koro mit. It is the same thing kanga to mako thumi tuji winjo. Chieng migole already entiere koro they can sing along with it. Sane thumbe Inda kata kiketu anirembo mama. Ijo kejite yeah. In fact giwer ge Inda. Mani nyiso ni en thum mako gol to it's already out of the. Jomoko paro ni eti ni kose winje to ni koro ok gibi
ji ok biero nikech ne gisewinjo thum. Nothing like that. Music is different. Iwinjo, music is different nikech en gima ng'ato dwano sing along. Iwinjo, I'm very sorry ni kawuono denda late matin, but nyaka wakel no gigi. Koro ing'ama jathum, kopo ni ng'ato bire shoni, ikia thumbi manyalo dhi. Sani thumbe Inda trend. Gima winje wiya be winjo, gima winje denda be winjo, anapari pacha bende paro. Manyiso sani kagolo thum no to kata fans dhi kone ni umari mano thum Inda, to pare poko gole. Wan gimoro aworo jo fitina, jogi luro mos to gimedo weche chopa ng'ang'a, jogi luro mos to gimedo weche jo fitina. Iwinjo, nyiso ni thumbego koro ji nego, kogolgi you sing along. Jomoko kia kaka jomoko se hit through jo apiko. Koro ng'ato winjo thum ni kakalo ga apiko, chako winjo kalo ga apiko. Ok ohero thum, uting'e apiko to winjo ka jathum ni magini donje dende. Music kose donje dende tiwer. Mano momiyo iyudo kwa wero kata thumbe mwakia. Yani nyiso ni gicha kose donjo. Music is different. Eno donje blood. Music of flow. Eyo, mano momiyo winjo dala kajado, mato kori timang'o, I want a pum shikona novyo, waka baby, oya nguru baby, and I go tell my papa, and I go tell Lashe, baby sawale, sawale, ash, pum abakuluba, pum, achule baba, achukurege, ajile baby, epa. Ang'o miyo nwawero gigo? Gicho sedonje dendwa. Mana kakimedo winje, to donjo. Chal gi rumba, chal gi gik mwawero mag jokongo kaendo. Iwinjo. Koro, iwacho ni wer ma Aroji Chogo golo mar min nyathina. En wend Prince Inda. Kendo wacho ni upcoming osewacho mang'eny ni kwalo thumgi. Iwinjo, to gin magi samoro giwinjo live mar ng'ato to giringo golo mbele. Kore momiya konu sani we have the media thing. Let us appreciate media. Nikech ibed upcoming, ibed ng'a, kise golo maji oneno, we ji owinj brief mag thumbeni. We bedo ng'ama ngode ni ikia ni kano, kia neno ng'a e show ni oke go thum, go to maki, stream live. Jomoko luoro the live nikech gin ji adek, ket kamera mbele ni omenyi kono, umari biro kao partno to keto kanga keto. Emomiyo samoro be I fail to understand jok ma samoro yudo kata ka ni Inda ni live kumoro o strike to ine mimedo land. Yeah, I had a certain case with kangato oko na wachino mar Pius Omudho, an poko strike. So I don't know the reality behind it. Ni Pius Omudho no strike live margi, okao live mari Inda to keto. Do not do that ka ina manager, kata ka ina ng'ama manage somebody's YouTube channel, ng'ano promote. Nyiso ni wer moro ma ng'ano wero kanyo, chal ka gima uselando ne jopiny mano thum, useketo trademark. Ichalo ng'ama otimo ne ugo lebo, mano koro lebo. Nitie clip moro ka momiya matin ka Prince Inda wer. Do comparison, we akunga ket ni mar Aroji Chogo, kasto aket ni mar Prince Inda. Minne nyathina, amanyo minne nyathina, anahero minne nyathina, ahero minne nyathina, mam, minne nyathina, okabi
kabisa no minne nyathina. Minne nyathina okabigoyo minne nyathina. Minne nyathina okabisa no minne nyathina. Minne nyathina kiki kinyo minne nyathina. Yudu tulidu gilima matna. Ando beni yudi tulidu ginena mama. Simba bugo beni yudi tulidu ginena mama. Minne nyathina. Minne nyathina. Minne nyathina. Amanyo minne nyathina. Minne nyathina. Anero minne nyathina. Minne nyathina. Aero minne nyathina mam. Minne nyathina okabisa no minne nyathina. Minne nyathina okabigoyo minne nyathina. Minne nyathina. Koro winj mar Prince Inda. Ibiro pasaka kusoni sarema kochani. Minara minne nyathina. Minara minne nyathina. Minara minne nyathina. Okelo kodi okelo darema. Okelo kodi okelo darema. Okelo kodi okelo darema. Namajalo winno andi totala. Namajalo sinna andi totala. Era gira no dire Nyasaye. Era gira no dire Nyasaye. Era gira no dire Nyasaye. Namajalo winno andi totala. Namajalo winno andi totala. Gigo te Mr. Kede opako kachacha endo thum manyien mar Aroji Chogo no endo kowacho ni makoro nyathi manyalo chapo wi jok man mbele kanyo go marach. Wawinja nene Mr. Kede to ne wacho nango kanyo. Minne nyathina mak wang ni kor kalich. Minne nyathina wangla to the next level. Wang ni watero vuko boda. Minne nyathi Aroji Chogo. Miangoma minne nyathina. Minne nyathina. Nyocha kono ugigi. Minne nyathina. Minne nyathina. Minne nyathina. Yawa. Ne. Dina YouTube. Mano thum malich. Aroji mano Chogo. Mano thum manyangafu. Aroji Chogo. Iluongo ni min nyathina. Nyocha wacho gigi ni ya. Upcoming artist gi. Mage maketo wangla vuko boda. Werigi moagi. Mage to wasekalo. Wadongi matin. To wavuko boda. Mondo mi watero wangla odhi next level. Nyakodwa go kolabo. Gi Wizkid moro Nigeria. Mondo wangla ongere i Nigeria. Nyakodwa go kolabo gi Ali Kiba. Mondo wangla ongere Tanzania. Nyakodwa go kolabo gi Burna Boy. Mano koko wangla vuko boda. Nyo neno ka Prince Inda oteme go kolabo gi Bahati. Wangla sane ni national level. Lakini poko donjo sana. Aroji Chogo gino biro maraj. Nyocha se kono u. Nyocha kono u. Ni beduru motang. Upcoming artist biro. Mano duond nyathino. Duonde werigi moko madiyo duonde gi kama. Duond nyathini. Kendo wabiro gi new challenge. Wabiro kwa mako pin. Kendo tanguru sana. Okwabisa weyo. Yo din. Ngima kumiluwo. Ngima kumi Aroji Chogo. Mini nyathina. Dina YouTube kaka seko nicha. Manya Aroji Chogo. Subscribe, like, comment, share. TikTok Aroji Chogo. Mane kaka wabe one sunny upcoming artist. Nyaka wabe to kikwi will ne one gi studio moye support upcoming artist iluongo ne African Master Studio yudore Nairobi kacha. Nyalo hook up with them. Katiko sime iraka director mi direct connection kucho.
Sani wabiro mayore. Nyogi keto ni kata Simba upcoming artist ok gimaki. Lakini sani nyaka tumaki Simbe nikech wabiro marach. Wabiro mayore, yodiny kabisa. Yodiny aroji chogo miya ngoma. Mini nyathina. Yawa, mini lich. Mai wang ni korka okwut kaliech. Kumudwalo wan wakia. Agolo partner. Aketu ni part mar Mr. Kede. Ine modongi part ni. Ine wachi ni te. Inyalo wachi. Partner iwinjo. Part mar Mr. Kede biwinjo. Mewa part ni. Ine wachi. Kwa the mbele kanyo no endo ikono a Prince Inda ne kikuwonde kanyo ne sani ene king mar ohangla. Apodo bor gibedo king mar ohangla ni mar niti gik mang'eny mapok otimo. Owachi ni Prince Inda sani koro noningo bed gi studio iluongo ni Malaika Studios kaka mar Wasafi. It's a good idea, but again ni ji nyaka bed gi paro mopogore. Kapok wadonje paro kungo winjare ni to Mr. Kede wachamo kanyo no endo. Prince Inda, nilisikia ule jamaa anaitwanga aje, anaitwa Kasipul. Juzi alikuwa anakuambia ati we ni king of Wangla, sijui nini, we ni international. Hakuna, asikudanganye, mtu asikudanganye ati uko international. Hakuna international uko. Wewe haukujafika bro. Hakuna kitu umefanya. Wale watu wamefika international ni watu wamefanya vitu, watu wako na studio zao, wamesign wasanii, wana support wasanii. Unanielewa? So kwa hivyo hawa mafans ama Kasipul asikudanganya ati we ni king, we ni international. Hawa watu in the next 2 to 3 years hawatakuwa na wewe. Unanielewa? Acha niongee dholuo ndio unielewe. Ne Prince Inda, ingama duonge studio, ingama duonge thumka sani, ingama duonge Wangla kai. Losnwa studio mari miluongo ni Malaika Studio mondo ya uplift go upcoming artist gi. Sani ingama duong podigolo ni thom gi Wood Phoebe. Yes, okrach. Angeni samoro osaini une under contract. Oknyal moni keto your own studio. Oknyal moni establish your own studio. Inyalo establish your own studio mondo ya uplift go upcoming artist. Mondo wangego ni Malaika band nigi Malaika Studios more support go artist, upcoming artist. Hiki tulikuwa umekuja na ati Malaika Festival, hizi hakuna. Hizi Malaika Festival enda nazo ukishakuwa na studio yako na umesign wasanii hata kama ni 2 unawasupport. So ile time ukienda Malaika Festival unawaonyesha watu hawa ni watu wangu, mimi ndio nawasupport, mimi ndio nimewasign. Najua kusign mtu si kazi rahisi, but weka studio yako pale, uplift upcoming artist. Unanielewa? Ukiwa under contract na Barikiwa Studio haezi kukuzuia. Oknyal moni keto independent studio mari. Katamana Rayvanny from Tanzania engi studio mari miluongo ni Next Level, lakini obedo sign gi Wasafi. Koro ketnwa studio maki keto ni ya upcoming artist kadwa record to standard rates magi gin siling 8,000. Tini chulo ne siling 4,000 kata gin ginyalo chulo mana siling 4,000 to gigolo thum. Ti support go upcoming artist. Mane kok wabro ngeni in ngama duong e Wangla kaka Kasipul gini gi joma wuondi nin king no. To kiwera under Barikiwa Studio migole thumbe ni emidhi go mbele. Mano onge okinde king. Wan pok wabedo gi king mane wan ge Luo music nosetho niluongo ni Kolela Maze nigolo nega thum gi ng'ato ni Alwoch Kanindo. To Kolela Maze kano oseyudo fame mobedo kende no odhi obedo gi production mare miluongo ni Oula Production ne miyo ji platform. Ji te mane ni Kolela no yiene ng'ato ka ng'ato wewe ugolo wende.
Odham wembe gini nogolo wende gi ukia chao gini nogolo wende gi odoka gwata gini ng'ato ka ng'ato nene gi wende e band Kolela ma Kolela ka nogolo album yudo mani Kolela nigi wende ariyo kanyo lakini modongi to mag jogen matiende ni notemo uplift joka nikech noduong by then e Luo music industry. Koro insani in gi fame, in gi ji, uplift upcoming artist gi by establishing your own studio. Nikech Barikiwa studio upongo sana. Barikiwa studio upongo mondo mi upcoming artist tude nafas ma the record thume tek. Okinyal kona ni idwa dhi record thumbe ni kaso wuod Phoebe Way to support upcoming artist ok nyalore. Mane ok nyalore. Nikech un kacha 24/7 to un joma dongo otingo Musa Jakadala gini otingo Kianga otingo ngaji te. Un Barikiwa studio ni ma emuneno. Okukete studio mekeu. Okukete studio mekeu. Ange maber ni samoru e contract. Tok nyal mono uketo studio mondo kony go ji jo upcoming artist. Gini fame maro angla ka waseneno ji ne wan gi Tony Nyadundo ne wan go sogo ji mang'eny. Ok bor machigni ka dhi lose fame 2 to 3 years ka jo manyino se overtake. Ko se overtake ang'o midhi nyiso ji ni ambe nan jathum to natimo makama. Ng'ani ka ng'ama nagolo. An nagolo ng'ane. Ibro nyiso ji nango ni I was once a famous angla artist. Apana temnwa gimine na koni ni ketnwa Malaika Studios ma support upcoming artist 100%. Kata ka koro idhi Malaika Festival tinyiso wasani mikonyo go biro wernwa e podium waneno gi mondo mi wami luor. Mane kaka ji timore, mane kaka ji konyore. Iwinjo sami se yudo fame ti konyo joma ni bangi. We flock in Barikiwa studio. Emo mi ahero ng'ani luongo nango cha Javan Makadori. En gi studio en very independent kendo en very friendly. Kaka in Prince Inda establish mondo ibed CEO of the company, of the production company mondo konji i big new things. Mano ko kibro bedo king. To ji kikuondi oko ka pa de bire pa ni koro nyocho teri Qatar koro in international. Hakuna ni kata jomo sebedo international artist. Ni P Square gini maka joma negi studios magi. Ni Diamond nigi Wasafi sign Diamond or sign na Harmonize gini no wuok mo obedo gi lebo magi o sign ji mang'eny. Alikiba nigi studio mage joma ni international. Lakini akibedi international na to sign ni Barikiwa studio. Mando miriambo. Mano is total liar. Mano is totally uyano mano miriambo kizungu akiaimbi kiao kidhi winjo maber. Iwinjo lost studio mari mondi kony go upcoming artist. Mane message manuka. Gima Mr. Kere no wacho no endo koro kelo reaction mopogore ni jomoko support wach no endo moko yanye comment kanyo no endo inyalo donje comment ne inyalo donje e page ne kanyo no endo imany Mr. Kede en kachacha e TikTok mare mondo ing'e ane kaka dhano golo paro mopogore kaluwore gi mono wacho no endo. Ng'e gimoro moro ko wachi nyaka wabed gi jok ma supporte gi jok ma pinge. Sasa ji ok dwar ga dieri joma understand gima ng'ato wacho tin kaka ng'ama duoko comment ne makanyo no. Ng'ano wacho kanyo ni truth be told many people will not like this because it is truth. Ji mang'eny ok dwar adieri. Koro kanya wacho ne Prince Inda yaw studio okony go ji. Ere miriambo kanyo. Ere miriambo nikech Prince Inda makoro wacho ni kiang'o Prince Inda okony. Prince Inda okony, embe nyaka okony jomoko. Kwani ng'ama kia ne Prince Inda okony to ng'a? Prince Inda nongo okony go gina koko gine mo push tumbe ne. Koro dakora ne Prince Inda de wer moingo kata koth jarapogi. Prince Inda koro eno wer ang'o moingo koth jarapogi gini. Ka wach ere miriambo kanyo. Ka wacho ni Barikiwa studio gipongo do makata upcoming artist ok nyalo do nafas. Ere miriambo kanyo. Sama Prince Inda nigi thumbe ne dwa dhi record e Barikiwa studio to upcoming artist moro ma onge pesa about ni dwa dhi record ipani ng'ama de mim nafas donge bio mana Prince Inda ere miriambo kanyo. Prince Inda yaw studio ne mane adieri mantie mondo kony go jiyo kony go upcoming artist kaka no konye koseto koro no wuka pangala to dio bedo Prince Inda dong no konye gi ma jalamo gini
wuod Phoebe gini gi Joramogi mokonye pus thumbene dongo konye en ok okonye ng'ato. Ere miriambo kanyo ma jomoko biro na kia idenyo ionge tich. Omera an gi tich bwana, an gi tich, an ok adenyo. In miwuoyo kanyo ni midenyo, ine midenyo. Kata king'iya maber kata kaka chal achalo ni ng'at moro modenyo. Adieri makonou kata mana Churchill koro kik nuwacho ni awe compare Wangla gi Bongo whatever. Koro waketu local ka. Kata mana Churchill okonyo ji adi to nochako konyogi koonge kata pesa. Churchill nochako konyo ji ka onge pesa, ma Prince Inda te nigi pesa dak okonyo ji. Churchill Eric Omondi muneno no ng'ama nokete kanyo dong mana Churchill, dong mana Churchill. MC Tricky gini dong mana Churchill. To jogo te nigi pesa, jogo te nigi udi, jogo te nigi geche. Nyisa uru ng'ata achiel ma dang wuog na ni anto Prince Inda osekonya. Adwa ni uwuog oko mukona ni anto to ng'ato wuog na mawach ni anto Prince Inda kuma obede no nyochulo na studio, Barikiwa studio madhi a record thum. Prince Inda no miya nafas. Mane adieri to kudwa tana biro kono u. Uyanya kia ionge tich kia boy ni odenyo ine midenyo. Prince Inda pod anone ni yaw studio mare okony go nyithindo kaka embe nokonye. Koso pani en nokokonye, en kokonyo ji ere rach. Ere rach. Ok na okon koro Prince Inda is now more talented than others. Wan gi jo Wangla mawer maber moigo kata Prince Inda go, lakini nafase mok migi. Nafase mok migi. Ok unyal beda di un joma dongo block studio ma studio block makata joko ok ujwa konyo ji. To umbe no konyu. We ubaro winjuru sama ng'ato loso ubedo piny mos. Tu winjo ni ng'ano wacha ng'o. Ok ubebe gi matusi mang'eny kia ng'ano denyo kiote moro nade to. Kol dang lui mos ti denyo moinga. Idenyo idwa kata ni umi chai. Nyaka wan joluo bede umoja mar konyruok development. Sama ng'ato ni mbele mako jogi, ng'eni ka Prince Inda mako nyithindo kata ariyo motero mbele, nyithindo ka be biro mako moko, magi mako ka be biro mako moko. Kaso wa take over. Musically wa take over. Ikono udidi. Boy no adenyo kela wa chiemo kagi bin di pidha isa adenyo di pidha inge di pidha nyane dele di pidh dele mi di mi chiemo in. Wachigore kanyo endo wayudo sitoche wuod Phoebe kod Javan Makajudo. Iwacho ni wuod Phoebe nentie kaka nok gibedi winjruok ahinya gi Javan Makajudo. To kata kamano opuo Javan Makajudo kuom golo kaka talanta nyaka noyaw studio ne osebedo kotimo promotion ne jok mopogore opogore kendo golo artist kachiel kuomgi en kaka talanta mabende notimore thum majaber ahinya mar baby na apani ung'eyo kaka Atlanta en ilongo ni baby na hitmaker. Wawinjane kanyo no endo. Ano kubuli meta gi wuoyo. Abro kono u adieri kata ng'o matimore kata same abro kono ne anadwa ni studios oyaw mang'eny mondo mi upcoming artist obi malo, mondo mi ukony upcoming artist. Barikiwa studio ji opong'o do, mano en adieri. An aonge chuki gi Prince Inda kendo aonge chuki gi wuod Phoebe. To Barikiwa studio upcoming artist ok nyal yude nafas nikech joma dongo te nitiere kanyo. Joma dongo gi koro dang koro ni joma dongo gi gin gionge pesa maginyalo golo go, maginyalo establish go studio margi.
Kabarikiwa studio konge upcoming artist minyalo konye. To mana dieri mana Javan maka judo ne nitie Barikiwa studio ne pok ong'ere. Noriembe ka joka noneno ambition ma en go. Noriembe ma girucho thumbe ne te kane giparo ni gidhi tieko Javan maka judo. But Nyasaye noduogo konyo Javan maka judo, ma Javan maka judo dhi moyawo studio ne. To Javan maka judo en nyathi ma pod tin, kendo waneno ng'amo konyo kaka talanta. Thum mawero ni baby na. Uneno kaka Javan maka judo tiyo gi energy ni te. Mogolo beat mamit, mo promote thumcha. Ma thumcha sani ji ong'eyo kaka talanta. Kaka talanta nowero manobado tano tena. E Migori kocha. Ma Javan maka judo omako bad kaka talanta mogolo. Koro sani to kikono wadieri to okudwar nang'o un. Okudwar nang'o. Ere ng'ama sani dang' wapim gi Javan maka judo. Osekonyo ng'ato momiyo platform. Sani kikono joma dongo gini mondo mi jomoko bed nafas dhi mbele, gin gitamore nang'o. Javan maka judo igolo kaka talanta. May God bless you for that. Kendo wadwa ni kaka talanta embe kosedhi mbele to dhi los studio mare embe ochako gol jomoko. Koro ka jogi odhi ofundore ka Barikiwa studio kuma ok dware upcoming artist. Musa Jakadala nika, Prince Inda nika, Kianga nika. Sadi mang wadwa identify go jok man gi talent en Sadi. We ubaro wiji. Adiri nyakwa bua konu. Porgi ni kelo reactions mang'eny. We watem ng'iyo reactions moko mano obiro kalure gi wachno endo. Mano en Prophet Comedy. Emo wuoyo kanyo, okan. Javan maka judo noriembie Barikiwa studio. Evidence nitie. Nyaka thumbene ni noruchi, nidwa nyaka make. Mano wuok modhi oyawo studio ne. Kano oseyawo studio ne, odhi mokonyo kaka talanta. Maka sani kaka talanta ong'ere. Kendo pod okonyo ji mang'eny. Emomiyo ji nitie msemo moro mawacho ni ka dhot moro lor, nitie dhot midhi yudo koyawore. Negi loro ni dhodi oseyawore. Ti matek. Kechwa se ng'iwa neno kitiyo matek. Iwer to ngi studio mari. Idhi bedo the next big thing. Mane kaka wang'eye. Iwacho kaja chaendo bende ne Odos Jasoba thumbe ne oleo ka Wuod Phoebe, kendo ikwayo Wuod Phoebe ne koyie to release. Okong'ere ni gikwamo e yo mar gowi koso ena kaka wende osebedo ka kwamoga. Ma bende jomoko seyuak chien kae chaenda. Anyalo paro chien kae cha nitie jok moko monobiro na mopogore Langa Boy Kasalome mane wacho ni thumbe ne nodong' kanyo chiegni album te mochune achiel kende monoketo, to achiel monoketo no be nomiye sample. Nomiye mana sample kacho te monoketo. Koro wakia ni thumbe Odos Jasoba gigi geleo ka Wuod Phoebe ni nokochudo koso oleo kaka moko jaleo ka. Wawinjane? Ero mano kawuoye. Manu winjo maber kodos be ywak ni thumbe ne okwame studio Barikiwa studio. To an kawuoye ni an gi wach man gi weche mang'eny, adondora kia moro ng'ote more. Ka koro Odos e legend maduong'. Odos e jathum maduong', ok en kata upcoming artist. Emisando. Koro what about upcoming artist matin mabiro cha? Ka koro Odos Jasoba emisando ma thumbe ne okwamo. Wuod Phoebe gol thumbe Odos nigi majukumu, Odos nigi responsibility. Samo Odos osechandore modhi owende ko thumbe mobiro ge studio migolo, itamori golo ne nang'o. Odos ng'ama duong' cha. Ka koro Odos emok nyami nafas jothurwa.
To kiwuoyo wechegi to uneno ni ji joma richo kia ji wacho weche mang'eny kia otimore nade. Golne odos thumbene. Wan wabiro wuoyo kata kuwacho ni weche wang'eny to wan wabiro wuoyo. Goluru thumbe odos. Imagine odos jasuba jathum marahuma maduong' kama cha thumbene okwame studio. Matiende ni kata kogo ne wuod Phoebe sime okomaki. Kodhi e studio mondo odhi orom kode ok dorom kode nikech ochaye. Samoro nitie bagni moko mag pesa, samoro pesa notamo odos to koro thumbe adek kata koko chulo wuod Phoebe dhi timo wuod Phoebe nade. Golo odos thumbene mago hit song odos kaka chiemo kaka piny pidho jogene. Wan wabiro wuoyo, wabiro wacho. Golne odos thumbene wuod Phoebe, golne odos thumbene. Kaluwore gi ma Mr. Kede nowacho about Javan Makajudo kod kaka Talanta oriat kanyo kagoero kamano ne ruoth Jehova Nyasaye mokele momiyo owach machal kamano no endo. Maendi nyiso ni magi mosebedo e chuny kaka Talanta to kata kamano onge kaka okele. Emomiyo an amor gi social media, it depends kaka itiyo kode, nimar an inyalo winja ka in kuma ibede no endo, amba nyalo winjo Mr. Kede ka an gi kuma bede ni endi kendo wayude mokalo. Ma pod en mana LTN Luo Trending Nation. We wawinja ne kanyo no endo kaka Talanta to ne react. Sasa angalia ni ng'iuru gima kaka Talanta ndiko kanyo. Kaka Talanta ndiko kanyo ne apako uru Yesu. Kuma Yesu ogole bor. Deni onge Javan Makajudo kaka Talanta doko ng'ere. Deni onge studio mar Makajudo kaka Talanta doko ng'ere. Samori biro done kaka Talanta nosedhi nyaka Barikiwa studio to notame. Nikech ang'o? Nikech kacha ne nitie joma dongo mideo wangi. To koro kawacho ni jothumbe madongo gi oyaw studio moko mondo konygo ji, uyanya. Uyanya nang'o? Tata konu mana gima dieri. Matiende jomo fuwe mayenyo kaka Talanta ni ang'o miyo to koyeny. Eno pako mana Yesu. Ka gima norito ni mondo awuoye. Ka wacho maber ni kumoting'o Musa Jakadala gini, kumoting'o Prince Inda gini, gidhi giyaw studio kata ka koro gin gidong' ne gigolo thumbe ka wuod Phoebe, to gin gi studio ma konyo upcoming artist ma ng'ani gi pesa ne moro matin to nyalo dhi yawe, nyalo dhi gole thum. Uno kodwaru nuyenyo. Kaka Talanta neno gima na wuoye mot opako Yesu kuma Yesu ogole. Weche nitie ma pod ibiro wuoye kendo abiro wuoye del nitie mabiro. Kendo kubilimita gi atom sefa. Kata uyanya manade, nyoro uyanya kabisa, but okochuno abiro konou. Ji nyaka erre, ji nyaka gerre. Jothumbe gi moko nitie makata ng'ato kogo negi sime to ng'iya. Kindiko message tok giduoki, sawa ok nyal duoko messages te. Lakini kikao namba ni mimiyo ng'ato, kogo ni sime okimaki, okiduok message. Kukuparni sama unbele no kuduogo chien, nyaocha sem you warning. Jibiro. Gik ma wacho gi chieng' more nubed piny mos, Mungu wach kare Mr. Kede chan. Onge yo munyalo bedo go gi studio achiel. To studio achiel okaw ji 4 ma gigolo nego thum. Wadwaro jo thum mang'eny mondo mi piny Luo Nyanza dongruok. Kaka piny Kongo ng'ere gi thum. Kaka oro ne piny Luo ng'ere gi ohangla. Ok ni ji 4 emo dominate. Ok rach naka jogo dominate, but nyaka mi jomoko nafas. Kaka no mi kaka Talanta nafas modhi mbele. Koro sama wuoyi ni yeny mana matek. Yeny. Lastly kwatieko to wayudo kae chendo iluongo ne Mr. Phenomenon Atomi Sefa Igwe. Iwacho ni Atomi en jathum sane ma osebedo kanyo no endo higni mang'eny ahinya ka en e field. Iwacho ni e paw thum kaendi
Atomic Safe osedong kobedo failed ndalo mathoth. Maendi kaluwore ni kaluwore gi duoke manoduogo go machiegni endi bang' biro kayacha endo ka okwa kony mar instrument ma jok mang'eny nojitokeza ma okonye kanyono endo. Nying Atomic pod valid kendo kata kipenjo nyathi to pod nyalo koni nikech Atomic Safe en koro nying mong'e. Mr. Kede miyo mathoth. Ne joangla kata jothumbe mag luo, jathum mosetimo maber e piny luo mapod mosego thum ndalo mang'eny to nigi wich matiyo en Atomic Safe. Wuod adier muneno ni Atomic Safe osebede thum over 25 years. Dangu koda ne jathum mane mosebede thum kamano. Dangu koda ne jathum mane mose survive over 20 years to pod ji winje. Atomic Safe jathum ma wiye tiyo. Nyocho dugo ka ni okwecho, ji no yanyore kode, ji yanyore kode. Uyanyo Atomic Safe ng'ama wiye tiyo. Atomic Safe osebede limelight for the last 20 years. Jathum mane nyisa uru. Tony nyadundo gi nobiro noselal, osoko nyigi nobiro nodhi. Ng'ama osebedo kanyo. Atomic Safe. Sani koro uneno koyaw studio mabei. Kendo sani orwako jothumbe te upcoming artist te kidwa record bongo, idwa record gimora mora. The Safe production sani eno mabei. Atomic Safe ko nyaka biashara. Jango turwa. Jok mondike otend Atomic Safe ka. Mondike restaurant neka. Maka jo adiedo. Maka jo adiede mondik kacha. Ok ni oyudo pesa to dhi invest go kumoro mabor, okonyo go jomoko, okonyo mana jodala gi. Sani neno ni ato studio nani watere Homabay mondo mi jo gwengi kono, jo Homabay, jomo wuok Migori, jomo wuok Kisii, jomo wuok Kisumu, jomo wuok Ahero, jomo wuok Katito, Clout Studios ma Nairobi. Gidhi adhia Safe production, gidhi gigole thum. Ere rach. Atomic Safe jathum ma wiye riek. Kendo nyocho wacho ni en ok odwa bedo natural, ok en bungu ema bedo natural. Koro in kida bedo natural to dhi dak e bungu. Atomic Safe nigi studio Homabay, Safe production, wasanii, upcoming artist, Safe no sekona ni en gi studio Homabay. Udhi uru te odhi record bed bongo, bed benga, any type of music is being recorded at Safe production in Homabay. Kenda so me Atomic Safe adhi kidware idhi mane TikTok ache dhi yude yindi kode message sama Atomic Safe beni live namba ne ondiko mana kanyo gigone sime samora mora tiyo Atomic Safe. Atomic Safe no receive sime samora mora. Weri gi moko makigone isime tok make kendiko message tok duoki. Bigol tumi e Safe production. Noro kanyo Safe production ogolo Kikule Mita ma is now a national anthem. Koro Kikule Mita Kiki moro limiti sani Atomic Safe luongore ne Mr. Phenomenal and what Atomic Safe kizungu lalaka unlimitable sani Safe nyocha limit sani unlimitable. Wadau kindwa go thum in Homabay, Migori, you want to produce your music, please visit Safe production. Inyalo contact Atomic Safe tidhi kany mane jathum ma wiye tiyo ma Kenya kama osebede thum 20 years en gi studio mare. Gima wacho pile ne jothum bed gi studio magi ka. Beduru gi studio magu kaka Atomic Safe nigi studio. Sani koro dhi konyo ji. Sawa. Erokamano jawinjo gi janeno. Timo mos ahinya kawuono ne denda lit lakini kata kamano message nyaka chopi iwinjo nikech kwa weyo to samoro ji nyalo bede mudho, jomoko bende nyalo wacho kanyo no endo ni tinde ok gibi osemigi gimoro. Ing'ama ni kanyo no endo tidwa ni tudri gi LTN nitie wach moro mineno ni onego wakel kaendi. Ma is an independent body. Wan wakele kaka en ok wasa ng'ata to bende ok wati gi ng'ata to bende onge ng'ama control wa. LTN ochung'ne
Luo Trending Nation, manyiso ni gimoro amora mane piny Luo midwa no trend yudwa kaendi e LTN Luo Trending Nation. Adona ka thuolo ni endi mondo mi achaka go erokamano nyadichiel kendo ne jok manyocha chung kodwa e voting. Kendo aparo ni kaecha endo ne idhi konwa official date mwaromo kaecha KICC waromo chon, to meanwhile samwaromo no endo kapok omi official date inyalo kao simbi kanyo no endo mondo imany marwa events, ing'ad ticket chon nikech en online. In kidhi to koro itang'a tang'a kama tidonjo mayot kabisa. En event madhi bedo mopong' kabisa, jok madongo dongo ne kaecha endo. Chieng' no bende no appreciate jok mabiro kao kombe. Wan kaka LTN kopo ni wayudo platform mokao kombe, wan kaka LTN we shall support. Yeah, nikech we piem nyaka wabed gi jaloch to gi ng'ama olocho. Ng'ama olocho to gi ng'ama olo, sorry, ng'ama olocho to gi ng'ama olo. And magi endi be miyowa mijing'o mar tiyo matek, ok discouragement. Last year nwabedo namba 2. This year we hope for the best. To kata kok wabedo one of the best, pod wan gi kinde, wan kore kwadonjo kwawuogi. Kok wabedo one of the best, pod watiyo matek. Iwacho ni ng'ama nobiro gi light makoro walielo gendi notemo de 999 999 mara 1000 times ekano owak. Kori ng'ama ni oko kanyo no endo wameduru tiyo kanyakla. Apa ni nyalo neno screen da kanyo kokalo, samoro neno kondiko LTN, samoro ndiko The Nash Pictures. Watimo videos. Ing'ama upcoming, ing'ama setup, ing'ama so long as ni dwano tim ni video, idwano tim ni coverage, wan gi The Nash Pictures. Wago picha, watimo videography and everything that it takes. Madhege cameras. Yeah, kamera samoro ntie ma watang'unu. Wana gi droka ko wuodho to wagolo kama jomoko wacho ni mago kamera gigo high something. Ma is one of them. We have one of them, you see. Wanyaka gi mafuyo ma iluongo ni drone mini, but hopefully ang'eni mbele ka wabiro timro nane kelo masawa ma mini drone, you see it. Mini drone koro miwa tich ka inoko kanyo endo iluongo ne The Nash Pictures. We have different lenses minyalo dwaro, so inwa tudre mondo ne wadongre kanyakla. Yeah, wadongre kanyakla. There are so many gin kanyo no endo ineno The Nash Pictures. Ok ne ng'ato ang'eni dhi loke negative ni omari lando gik maeno, not really. It is a business. Sami promoter eka mbende ayudo kaka chulo ot, ayudo kaka watimo achiel ariyo adek, but kata koki promoter ng'ato dhi promoter mbele kanyo. Thank you so much. Wachakore muru kendo next time ma iluongo ni Celebrity Gossip. Tich adek ka tich adek yud gossip e LTN tikelo ni ng'awa Omari Nash. Mano tich adek ka tich adek. Monday wan kacha gi program miluongo ne Monday wan kacha gi program miluongo ne chal mar ngima, ikelo ni gi jasup. Yeah, LTN ka indi wamiyo ji opportunities. Koro wan gi jasup mabende kelonwa chenro Monday ka Monday, iluongo ni chal mar ngima. Kidwa ka ikono ng'ato kaka labda ngima ni chalo, inyalo tudori gi jasup. Manya ni jasup the presenter Monday ka Monday. Ma in charge no ipenja no marite mona ang'o kia ichula go kire many jasup
Jasup the presenter, Monday ka Monday, chal mar ngima. Tich adek ka tich adek, wan gi gima waluongo ni celebrity gossip. Koro mano tikelo gi the parody cartel. Kore ka wan ka ichendo gi Fridays wakelo ni short clips manyalo miyo ng'ato nyiero maber kabisa. Iluongo ni Kapango series. Kasto Saturday wan kacha gi Super Sato, en odhi bedo live. Inyalo go simu, inyalo timo achiel ariyo adek, wan gi Jasup live. It's a live event. Kasto Sunday wan ka ichendo gi Yesu Ngima. Yesu Ngima en program mikelo nigi Toto Fina. Koro ka in kanyo no endo ng'ene i watch LTN juma ka juma. Maendi e number one online Luo media ma LTN. Samoro kibiyie kode sani, but chieng' mochoponi tibiro yie ni kare mae number one online media. Ero kamano, ahero so much. Kawuono natuo jodalawa, atuo, but abiro nikech ahero. Thank you so much.